Mashigili kwa Ramogi tudi kodwa namba wa mar ote machuo kenaria deka au chiel nono wantiere achiel kachiel embui mopogore mag oganda. Idwa kanye embui mar Facebook, embui mar YouTube, bende wa embui mar X, kachiel koda embui mar Instagram gi embui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda kajaleko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en jaod bura machon ma Karachuonyo Mama Phoebe Asiyo kow e kar wuodhe mogik e dala ne mantiere gweng' ma Wikondiek e kar chung'od bura ma Karachuonyo. Kama jatend piny William Ruto ne osingo neno ni gikete tim ariyo e wi adek mar romruok e kind joma chuo gi joma mine telo kaka kara ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero. Mama Phoebe oywagi kaka jatelo mane ochung' ne dongruok kod kedo ne ratiro mag mine gi nyithindo manyiri. Nyasi mar kowo Mama Phoebe Asiyo ne obagi gweng' ma Wikondiek ka chud bura ma Karachuonyo kendo ne en nyasi mariko mane ochung'e kod sirikal kaka yor chiwo luor ne mosenindo Mama Phoebe Asiyo kaluwore kod gigo mane otimo e pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto mane otelo e kinde nyasi mariko makamano ne oparo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane ochung' motegno e kedo ne ratiro mag joma mine kod jiwo dongruok margi e piny Kenya. Leo tunampatia heshima ya kitaifa kama shujaa wa Kenya kwa hii state ceremony, na sio kwa sababu niliulizwa, ni kwa sababu Mama Asiyo has earned her place as a national hero and a national leader. We remember very well that Mama Asiyo became the first Kenyan leader of maendeleo ya wanawake. Jatend piny Ruto ne okoni kaka yor chiwo luor ne mosenindo Mama Phoebe Asiyo en kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga gidhi neno ni giketo e tim chik mar ariyo wi adek mar romruok e kind joma chuo kod joma mine telo ma ong'ere ni two-third gender rule. Meulizwa ya kwamba shule hii ambayo inaitwa Wikondiek, nimeulizwa na mbunge wenu ya kwamba hii shule ambayo inaitwa Wikondiek ibadilishwe iitwe Mama Asiyo Secondary School. Na nimekubali. Baba and I have committed that under the NADCO framework we must and we will actualize the two-third gender rule this time round. Ka ogai mar ODM Raila Odinga ne oparo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane thuon mane okawo kom e od bura ma Karachuonyo e kinde ma joma mine ne pok owuok oko mar laro kombe mopogore alap mar siasa. Ne okoni Mama Phoebe Asiyo bende ochung' motegno e kendo ratiro mag joma mine pacho ka ne okoni jatend piny William Ruto mondo obi oket tembko mare e chuny boma ma Nairobi kaka yor pare. She rose from childhood at the time when there's a lot of discrimination against women, and managed against all the odds at that time to secure education up to a high level. And then she became a politician. And as you have been told, if you go into the Hansard, you will see the Phoebe's contribution in Parliament. When she stood to talk in Parliament about women's rights, you would sit down and just listen and cheer her. And Mr. President, I want you to follow it up by dedicating a monument in Nairobi in honor of Madam Phoebe Asiyo. Jotelo ma mine mano yoro e kinde nyasi mariko no ne okoni Mama Phoebe Asiyo ne oyawo yo ne mine mathoth e alap mar siasa. Mama Phoebe Asiyo was a trailblazer, transformational leader, and a woman of many firsts. In Homa Bay County alone, she was the first woman to be elected as a member of Parliament. When I was running, for example, for the governor's seat, and I came to Karachuonyo, or I went to any part of Homa Bay, I told them, elect me as governor, because you see, you elected Phoebe Asiyo Nyagoro, and you saw what she did for the people of Karachuonyo. Ka josiasa mamoko bende ne oparo Mama Phoebe Asiyo kaka jalno mane wuok oko mar kedo ne ratiro mag joma mine kod nyithindo e pacho ka. There's a trend in Kenya where we are very shy at rewarding heroes. We remember them when they die.
But when we think about their role, particularly those who have fought very hard for independence in this country, they have not given their rightful place in the nation called Kenya. She started Wikondiek Secondary School using donors from outside this nation. And the stage that school has reached is enormous. It is good. We admire that. The school is asking and are really praying, Mr. President, that you can listen to our request, our prayer, that you help us with 6th class. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Josiasa mopogore opogore omedodok ne sirikal manywanda